Kawuono ni endi adwaro ni mondo mi e sigana mwadwa goyo ni endi en mano endo ma wadwa keloni ni to Kolela Mazeni endi ne en ng'at machalo nade. Mano momiyo e gwenge mag Uriri ka biro mawuotho ma wago mbaka kendo wadwa ni mondo wayudo kaendi achiel kuom jogo eko ma awacho ni en nyathine mane onyuolo, wabiro go kode mbaka e tie od rapar mar Kolela ka kaachiel ne okane ringre mare to koda owadgi ma bende ne ong'ere kabisa e weche mag thum miluongo ni Apiyo Kapela. Kata kamano, antiere kode ka, adwa ni mondo mi amiye mana thuolo mar mondo mi oyangrenwa kende owuon kapok wachako dhi nyime. Erokamano ahinya. Erokamano. Ma erokamano ahinya kuom rwakowa Uriri. Machiegni. Inyalo kawo thuolo ni endi e bwo dakika achiel kende imiyo anena ni to nonro mari, nyingi en ng'a, to wat mane mane nitiere e kindi kod jabenga matuklu Kolela Maze. Erokamano. Nyinga en Betty Omiti. Mano ma kawuono. Chon ne an Betty Kolela. Kawuono an Betty Omiti. An nyar Gem ma odak Uriri kae. Kolela kata Richard Owino Oyengo to ji ong'eyo ni Kolela. En babawa. An nyathi dhako mar ariyo. Jack Jack e nying mane ji ong'eyo kabisa. Ah, mano wero bende. E Jack mami. An nyar Jack Jack. E odwa kanyo an nyathi mar ariyo. Ka wan nyithindo abich e od Jack Jack. Kolela ne en wuod Oyengo Meshak mane jagem manowuok Gem obiro dak ei piny mar Kanyamkago kae. Obedo ei Kanyamkago ka kuom higni mathoth ma oendeleza wechene mag thum. Eka nonyombo, oyudo thuolo mar nyombo. Kolela ne nitiere kod mon adek. Dhako maduong' niluongo ni Helena Nyaduse. Helena Nyaduse aparo ne giherore ahinya, ne githogo the same year. Oh. Kaeto dhako mar ariyo ne en Jack Jack ma en mamawa. Kaeto dhako matin niluongo ni Betty. Koro kik ipenja gimomiyo macha ne Betty to an be an Betty. Okay. Koro ing'e ni thoth ji ok ong'eyo ga ni Kolela ne en ga ja ng'at moro ma samoro ne onyuol kata en ja county moro ma Siaya to biro kendo odak e county ni endi ma Migori. Gi e kama wantiere ni endi, gima anyalo neno kaendi en od rapar moger majaber ma nyalo kano sigana kata miyo samoro jogo eko mobiro timo limbe ka gibedo koda ng'eyo kisiemo negi ni kae mano kane ringre Kolela, kacha mano kane ringre Apiyo Oyengo mabende owadgi. Kapok imiyowa odgi kaka ne chalo, inyalo mana leronwa ni kaendi en kanye kama wantiere ni endi to ere dala Kolela? Kama wantiere ni, wantiere Uriri, Kanyamkago. Uriri sub county ei Migori county. Wantiere ei Kanyamkago. Dala dala gi Kolela ne en kama wantiere ni. Kama nonyu, kama ne mamagi gi babagi nodake. En kaa. Ma kama oike kod Apiyo min mare ni en bath od min gi. Min gi ode ne nitiere mana toke kae. To kine ka joluo kane pok igo dala ka ng'at ma wuoyi otho tiike e bath od Bath od mama. mama. To ka ng'ama miyo otho tiike e bath ode. Koro Apiyo kanonindo mbele Kolela to oike e bath od min gi. To aparo ni be ne giherore ahinya momiyo nobedo otimore gima chalo kamano. Tok mano mapiyo to Kolela otho to en bende ochako oyudore mana koyike e bath od min gi. Koro gin ne githo ka gintiere Simba. Ei dala hie hie kama dala ne nitie ka mana mwalo kama wa nitiere bathwa kani, kanyo ema ne laru mar dala nitie. Aparo ni king'iyo tokwa kae tibiro neno liel moro mochwecho kanyo maduong' momuon no. Kanyo ne liend wuon Kolela. Kanyo ema noyike jaduong'. En to otho ka wan wawegi moko ne pok onyuolwa. Wan wang'wa oyepo oyudo ka kanyo waoye chieng'. Nyiso ni mano e kama ne Oike jaduong' kwaru. Kanyo e kama noyike kwarwa to jaode ma Maritha Oyengo ma min Kolela bende ni mana e tiende piny kanyo. Koro ka a ne gibire chon ma gi settle ka ma ginyombo ka ma hawi marach kata hawi maber githo moikgi ka. Kaachiel kod mondegi mane ginyuomo. Okay. Kamano. Maybe mana matin nono, inyalo leronwa ni to in ka nidongo to niwinjo ni babau nyithindgi mamoko ne gin jomage kata ne gin nyithindo adi e odgi? E odgi babawa nitiere wuoyi maduong' miluongo ni James Otieno, Uradi pesa onge yueyo. Ma jaode bende wantiere godo kae kawuono. Okay. En bende obiro mosowa mondo otimnwa nende jogo kaka nobet nikech en to koro onyalo ng'eyo mang'eny mohingo. Wan wadongo wakwanye gi kamoro, gin giyude gi chien kuchocho. Kaeto ne nitiere nyako bende maniluongo ni Sibyl. Sibyl ne en nyaka achiel e odgi kanyo. En notedo bende game kocha. Mano en be nosetho noike game kono. James Otieno be no onindo. James ema koro en ema ne en wuoyi maduong' to en koro oduogo nindo achien. Kaeto nitiere babawa ma en Richard Oyengo kata Kolela kaka ji ong'eye. Kaeto nitiere Apiyo. Mane luwe. Mane luwe. Ma koro bende ne chogo to ne gintiere godo kanyakla e band. Apiyo bende jaode wantiere godo kae kawuono. Hawi maber gin be gibiro mosowa ginyiswa ni kaka wuoth gi hera mar jothum kaka ne gidak. Yes. Ginyalo goyo mbaka mathoth nikech ging'eyo kaka notimore. Okay. Koro e odgi ne gin nyithindo ang'wen. Kata kamano, kwarwa kane pok onyuomo dawa miluongo ni Maritha, ne nitiere miyo moro mane onyuolo wuoyi mane iluongo ni Ernest. Ernest ni ema nokelo Oyengo ka. Oyengo ma wuon Kolela. Kolela. En ema nokele kae. Hawi marach kata hawi maber en nodonjore e weche mag lemo kabisa. To ne ok omiyo weyo owetege gi chien. Nomakore kod owetege gi nyaka kama ne gigike mane ginyalo betie ji. En nolemo gi jolejo. Nogo dalane Kisumu. To kanotho, jolejo nodagi ni ok ike ayika nikech ne en bishop. Nodhi oike Amoyo. Okay. God kwero. Ka wang'i oyepo kaka nyathi, ka koro idongo e dala e gweng' ka. Oyudo ka baba osechako thum, iyude Kata konyuomo mondene gi onyuomo gi ka en ka en jathum. Ma kamoro weche mag thum gi ema nomiyo romo kod jobeyo gi. Okay. Koro wanyalo wacho ni in onyuoli iyudo ka baba tayari jathum. Nene jathum. Manigi nyinge. Kamano. Inyalo miyowa ni to ngimane ne chalo nade kaka ng'at ma baba? Ne en ng'ama responsible, dang' awach kamano. Nikech ka dine ni ok responsibility, dine ok family ne, dine ok otho ka en gi jogene. Otho ka mondene adek gi nitie, kendo otho ma mondene adek gi oike, ma mondene adek gi oduogo oyik mana dala ka. Mano nyiso ni ne en ng'at mane responsible. Ne en ng'at ma bende nohero. Ne jahera ma ok inyal pimo hera mar Kolela gi ng'ato ang'ata. Nyithinde nohero te, to ohero jogweng'. Kawuono wantiere kod achiel jomoko kuom jogweng' e dala ka. Wedene mantiere machiegni ma ne gibiro gidak e iye ka bende nyalo simulia kuom hera mane mar Kolela kuom ji. Ne en ng'at mane jahera, ohero ji, to ne en a very responsible guy. Okay, king'iyo kata mana samoro ngima mar weche mag thum kaachiel koda dak mag neno ni samoro nyithinde obedo jogo eko ma bende oriere e weche mag somo, e weche kata mana mag ngima mag keny kaachiel koda kata mana ngima mag dak. Nineno ka be samoro onyalo yudo thuolo mobed kod piny kodu piny kogo kodu mbaka. To kanogo kodu mbaka ewi magi, gin moko kuom lessons mage kata gik mage musomo kuome e weche mag dak kaachiel koda kata ngima mabiro nyime. Erokamano. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato kodhi obedo ng'ama duong' monyuome kumodhiye no, en jukumu mari mondo ibed responsible kama onyuomie no. To ibedo responsible mana kaluwore gi kaka ne ineno kaka jonyuolni odak. Wan ka wadongo to ok awinjo ka odiochieng' moro nitiere ma baba oyawo lweny gi mama. Kata obedo ni ne en ng'ama nodich e tijene kamano, dhano bende noromo godo mathoth oko, to sama ne entiere dala, gima ne inyalo neno kuome ne en hera to gi chuny mamor mar wuoyo gi ji. Ne inyalo rito ahinya mondo mi ine kata ka baba ogo nyathi. Nowacho ni kipado it nyathi, kipado lembe tiriwo nyaka ite gi lake. King'wenye to ihinyo nyaka nerves mage koro inyalo hinyo nyathi. Koro nok en ng'ama nok en ng'ama jalweny. Ne en Kwa hiyo ng'ama baba jahera. wuok ochwadi. Ok aneno kuma ochwada. Okay. Gin nyithinde mage ma sani endi pod nitie kendo ngima to gin kanye? Ot maduong' nyithindo ariyo ema manonindo. Sara manobedo nyako maduong' en nonindo notedo Kamagambo kanyo bende manoike. Ken mane wuoyi maduong' en bende nonindo gi en nonindo lo moro nitiere mane baba onyiewo Soweto kacha kanye mane gidhi gigo e dala joka dhako maduong' ema noike Ken. Tok Ken nitiere Ogwela ma bende chal gi baba to go thum kabisa ka baba. Ogwela nitie pod ongima. Tok Ogwela nitiere Omondi. Omondi nitie ngima kendo go thum. Tok Omondi nitiere Judy. Judy nitie ongima. En chi Alego Buru. Kaeto toke nitiere Regan. Regan bende ngima. Kaeto ei odwa ne nitiere nyithindo abich. Ot maduong' ne nitie nyithindo auchiel. Odwa ne nitiere nyithindo abich. Nyithindo abich gi Pamela machioge Garabuor nitie ngima. Mar ariyo en Betty mawuoyo kodi kani an natedo Yugis antie. Kaeto tok mano nitiere Fred. Fred e wuoyi achiel kende e od Jack Jack. En en US ongima kuro bende e tijene mang'eny go thum bende ogoyo. Kaeto tok Fred ne nitiere nyako mane iluongo ni Quinta nonindo. Tok Quinta nitiere nyako matin iluongo ni Hailin en nitie. Mano od Jack Jack. Kaeto od Betty nitiere yawuoyi ang'wen. Regan, Kevin, Evans, kaeto gi Eric gintie gite gingima. Okay. Ei thumbe te ma samoro ne iwero mantiere koda title kata nying mar nyidendigi. Bende nitiere moro ma ne samoro onyisou kata udongo kung'eyo ni ma to mamwa emiwero kata ma en nyako moro ma samoro ne gisomo. Mowero monde ne nitie. Nitie Helena Nyaduse owero, Jack Jack owero, Bika Jos owero, mano ne chiege matin. Kaeto koro ei mbaka kane wago kode mbaka nikech iyudo ka joma nyiri nowero mang'eny kabisa. Koro wapenje ni baba, to mon miwero gi gin monde nigi teko? Odwoko koro wani ooyo ok gin monde na gi te. Ng'ato biro ni, kosebiro ni okoni nahero nyako ni kabisa. Donge diyie ilosna wer mawero nyakoni to kwanye mana gi kanyo. To loso alosa maber modende nyadendi no maka nyadendi wiye yom yom to nyalo lwar. We ng'ato. Nyalo lwar. Ka Okay. thum koro wuoyo. King'iyo sani endi un nyithinde mantie. Ahinya ahinya kitiyo koda in kaka ranyisi. Kama itede ka ji ne osefwenyo ni in nyar Kolela kata in nyathi Kolela. Dhano nokawi nade kaluwore koda huma mane baba ni nitiere godo e weche mag thum? Namba achiel, ok en gima yot ahinya nikech gima ji ng'iyo kuom jothum ma ji ong'eyo oko en ni jothum joraha. Nyithindgi be nyaka bed ni joraha. Ok ginyal bet kuonde ma gintiere. Koro waduogo wa disapprove gi nikech puonj mane wayudo ei keny kuonde mane ei kaka nwaneno kaka ne jonyuolwa odak. Mane ma koro duogo keto wa e okang' machielo. Kaeto namba ariyo ne mano, ka ing'iyo kama idhiye to ineno ka in bende Nyasaye osegwedhi gi nyithindo tidwa ni nyithindigo chieng' moro obed ji, to koro in bende nyaka koro ibed ranyisi maber mondo mi gima ji wacho cha owuogi ibed dhano malong'o manyalo bet ma siem yo ne ng'ama chielo mondo gima ji oketo ma ji ong'eyo ni jothum joraha nyithindgi joraha ok nyal dak cha koro wuog kanyo mondo koro ibed dhano malong'o manyalo bet kamoro. Okay. Ang'e ni wadhi ka gima wadwa ni watieki. Tadwaro ni mondo mi imiya mana anniversaries mosebedo kata rapar ma osebedo ei rapar gi eki duto nyaka ne baba nindi ma ike higa mar 2000. Ere gima iseneno ma nyalo miyi puonj moro e wi rapar ka rapar mitimo higa ka higa mar baba? Gima aseneno maduong' namba achiel en ni tich mane baba timo ne ok en tich mar anjawo. Nikech en kinde duto kata ka nwago kode mbaka nowacho ni en thum. Ok ogo thum mar wich kuot, ogoyo thum minyalo winj kata gi merene kata jodonge kama oonge. Omiyo nomiyo loso thumbe mabeyo ma ji mamoko mang'eny mabiro ka kawuono timo neno ni ginyombo nikech thumbe Kolela. Families gi osiko Gintiere godo nyaka kawuono nyithindgi dongo. Nikech thumbe mane Kolela goyo. Koro nyiso ni osiep cha kata ngima mane osiep mane gin go gi Kolela kata ngima mane gineno ka Kolela odago cha miyo gi keep Kolela alive e chunygi nyaka kawuono. Gidagi ni Kolela ok tho. Otho to gidagi ni ok otho. Miyo higa ka higa samoro waduogo neno pek kaka family ni to koro en ohala mane kata ber mane ma wadwa bedo godo kuom timo nyasi mar rapar higa ka higa nikech ji tho to nindoga. To osiepe Kolela odagi ni Kolela ok tho. Gin ema gikelo rapar weche mag pare higa ka higa ni. Miyo nyisowa gima duong' niya, Kolela ne jahera kaeto nong'eyo rito osiep. Kaeto kit thumbe manogoyo ka, mit mane gintiere godo, kaeto bedo ni ne gionge weche mag anjawo, bende o keep gi fresh nyaka odiochieng' ma kawuono pod miyo osiepe nyalo bedo kae. Koro an gima nyalo hingo maduong' ahinya en wach mar osiep. Okay. Bende nitie gimoro ma samoro nineno ka nyalo keti ibed jathum kaka babani? An? Nyasaye mokonya. Ka ok Nyasaye. Oh, gwela nyon rumba ka jothum obet mos owinji. Ah, maze kolela. Ochopo sama nyaka los koda lando nyoremo. Jahera na presina. Jenyadhi aluongi koro kadhi mondo sungi ne ji. Ah, mama. Litna kaparo tho nopogwa. Gino osechanda natim nade nyadunda heri. Litna ok aneni. Jaber hani winj duonda. Kure kuma nwachome. Nyasaye mokonyowa. We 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 we. Nyasaye mokonyowa kata Ayiego. kamano. Antiere gospel. Mero. Ah, iwero gospel. Koro kisewinjo Betty Omiti, manyar Kolela, mae an. Gospel. Kure kuma nitie. Amen. Wach mogik ahinya ahinya chieng' mane baba okelnu wach ni Nyasaye noomo. Dala ne chalo nade? Macha, macha ok iwach ni dala. Ne en piny ngima. Nikech jaluo moro nogo ngero ni yath ineno borne sama olwar. Wan wanyalo winjo lit kaka jok mowito wuon gi. Minewa ne nyalo winjo lit kaka jok mowito chuogi, chuorgi. Owetene kod jogweng' ne nyalo winjo lit kaka jok mowito ng'at ma gigeno to nok ogik gi kanyo. Tho Kolela noshake piny ngima. Koro king'iyo tiduogo ipenjori ni kare ng'at mane waneno ni chieng' moro nwago kode mbaka to okonowa ni nyithinda kamunena kawuono mano nosechako tuo ma stroke ogoye. Kamunena kawuono arach rach ni chieng' moro katho to ubiro neno gima pok nuneno. To nwaneno gima ne pok nwaneno nikech nwafwenyo ni jok moko nitie manokano Kolela e chunygi ma iye ma iye manoduogo neno lit mopogore. To aparo ni mano be momiyo nyaka kawuono giketo nyasi mar rapar. Mondo mi lit cha. Ok ang'e ni, ni sama giduogo e rapar to gi, gi, giwinjo nade. But nwaduogo waneno ka en gima no shake oganda mathoth. Okay. Ji biro ka mopogore opogore. Kendo samoro bende joma biro neno, joma biro kata mana limbe. En limbe mane ma iseneno ka mobiro ma samoro maybe ochalo ka gima odwa lokonu kata mana kit ngima? Nitiere ng'ato ni George Juma. Nitie ng'ato ni Agano Odero. Nitie ng'ato ni Thomas Jaugenya. Kaeto nitiere ng'ato ni Chief Wilson Were. Manobiro to manya manya Kolela gapiyo ei bando kama noikgie mane wich dhi ka gima wil kodgi. Kaeto giyaro to gikawo wachni to gilifte. Kaeto gikete social media to osiepe Kolela ochako neno lit gi kanyo. Dang' awach ni mano e limbe mokelo lokruok nyaka odiochieng' ma kawuono. Nikech gima kawuono waneno ka nitiere tokwa kani en gima osiepe moko nobedo piny to obedo kod paro kaeto gichako wuoth to gibiro gitimo limbe ka. Sama ne gitimo limbe no ema nokelo lokruok ma nyaka kawuono wantiere godo. Kamano. Okay. Ei jok ma ne ogocho gi Kolela, ma samoro Kolela opuonjo gik mathoth, obed wer kata mana go kita kata mana composition. Ang'o minyalo wacho e wigi ka nitiere ma pod ngima? Ahinya ahinya ma samoro odongo e weche mag thum nikech Victoria B. Kings. Gima anyalo wacho kuomgi en ni Maneno mane nitie mane gocho gi baba kama oting'o oywech chumbi waya to oting'o dham wembe to oting'o wuor jamapera to oting'o awil kamusa kaeto oting'o uma jakobong' baba warembo. Jogi nitie gimoro mane gineno kuom baba. Mokwongo ne en kido mar hera, namba ariyo ne en kido mar ritruok kaeto bedo gi families gi. Gin jok moriere nyaka e kenygi kuonde ma gintie. Odham nigi dalane kaka mana jothum mamoko bende mane baba tiyo godo ka. Koro nitiere gik mang'eny mane gikopo kuom baba ma kawuono pod nitiere kit, e, e kitgi e ngimagi nyaka kawuono. Miyo kata ka opo ni nyasi mar rapar obetie nikech baba notho tarik abiriyo dwe mar adek, higa ka higa kaka osiepe nolose ni nyasi betie, jogi biro gi te mondo gibedie nyasi. Okay. Wachni mogik ahinya ahinya ne samoro county government. Sani wan gi county government ma bende samoro nyalo ng'iyo gik machal kaka museums kata kuonde ma nyalo bedo kaka rapar ma nyalo yudo kata ka samoro joma gin tourists kata jolimbe biro gidwa neno ni to Kolela ne en ng'ama nade. Nitiere wach moro ma samoro inyalo wacho mogik ne county government kata mana national government komakore koda kar baba ni endi kaachiel koda kata mana gima biro miyo wich ok ne wil kode. Inyalo miya thuolo malach matin mondo awachi, nikech an gi wach maduong' madwa wacho. Namba achiel, kane osiepe obiro mondo mi oket gima giketo kaeni, ne ok wang'iye mana e okang'no. Ne wating'o wang'wa malo kaeto wang'iye gima bor moyombo gima ne gichako. Kech ka gisechake mobedo nyasi ma koro itimo higa ka higa to wacho ni ok obi bedo kod nengo ka wabiro abira ka to wamiel, wamielo thum. Kech kata jok mane gocho gi baba, baba mane ochako thum kawuono onge. To nitiere jok moko ma bende nogocho kode ma onge. To nitiere jok moko ma bende in the near future kamoro nyalo bet maonge nikech age samoro ok nyal allow ng'ato mondo mi odag for eternity. Koro jogi biro kalo mana kaka baba nokalo. To ka gima ne gichako kani obedo gimoro ma oger e okang' machielo, nitiere nyithind Kolela ma jothum, nitiere nyithind jothum moko ma bende ma jothum. Benga music en, en, en thum makwe makweyo chuny. Koro kwaketo ka odongo e okang' machielo, onyalo bedo kama nyalo konyo nyithindwa, onyalo bedo kama nyalo konyo jogweng'wa, onyalo bedo kama nyalo bedo bende a tourist attraction center. Jok moa oko nyalo biro ni mondo gibi ginee kama jathum marahuma miluongo ni Kolela nonindoe. Koro bedo abeda ni gibiro gibiro neno lielno to koro konyowa gang'o kaeto gidhi. Ka gibiro giyudo ka nitiere gima chielo moket kanyo machalo kata kaka music school nyalo bet maber moloyo kendo en gima nyalo nyalo bet kuom higni mathoth mang'eny ok, ok kuom paro Kolela kende but kendo kuom gero thumbewa mag benga mane nitiere chon nikech lwedo mane baba goyo cha pod nitiere kuom jok magoye nyaka odiochieng' ma kawuono. County government ma Migori nochako kodwa maber mane gidonje gini ok awach ni giseweyo pod gintiere kodwa. Pod agombo agomba ni ka ginyalo biro timo limbe ka a ma chieng' moro kogik ka Nyasaye oyie ne wasetero negi kwayo marwa ka Nyasaye oyie ni ka nyalo chopo e okang' mamalo nikech wan kaka anyuola mar Kolela kende kata mar Jokoyengo to ok wanyal to gibi to mondo mi gikonywa mondo mi ka a oyawre obed maduong' ma obed nyaka kata gima nyalo kelo yuto bende ne county government. Ne national government, o jatelo marwa President William Samoei Ruto en ng'ama wiye liw kabisa. Nyocha nwayudo thuolo mar winjo kaka nowuoyo gi ji, to nayudo ka en ng'ama pache liw. Omiyo gik machalo kod magi e, ka nitiere kuond mamoko ma nyithindo matindo youths nyalo yude tije ma ginyalo timo, koket kata gima chalo kaka School of Music ka a, oket kama, kama chalo kama ikuza e talanta mag ji e gweng' ka, mama notimore mobet. En gima nyalo miyo country marwa Kenya nying machielo ma mo oyombo kama wantiere sani nikech ka koro weche mag music ma bende kelo chiemo nyaka ne ji ewi mesa kotig malo obet e okang' machielo ma bende nyalo bedo gima nyalo konyo ji e mier kata konyo ji e gwenge kata konyo ji kuonde ma ji aye ma ji nyalo appreciate konyruok ma giyudo kuom gik machalo kod mago nyalo bet maber. Omiyo an akwaya akwaya niya, gavana marwa Ochilo Ayako ochak olimwa kendo mondo ochak otimnwa e gimoro mondo mi kama wamoke ni wayud thuolo mar a malo. To ka dipo ni nitiere gima rais marwa nyalo timo to otimnwa limbe, wan wagombo mana limbe mare. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Betty. Be nitiere gimoro ma samoro inyalo paro godo baba? Obed kit rwakruok, obed kata mana samoro ogute moro maning'ego, obed kata okwajo moro manoting'o, ma pod odong' minyalo neno? Gik ma odong' ma pod wanyalo neno, an awuon awuon ei oda an gi speaker. Mane mar baba. Akano maber, nadhi maloso ne box, akane maber. An gi gita moro manotiyo ndalo band ne cha. Akane maber. Wuoda okawe tiyo kode. Amba nyuolo jothum. Chieng' moro nyakware biro bedo jangolo. Nitie mabeyo malich. Erokamano ahinya. Koro nitiere gik mathoth mang'eny. Baba ne ok en ng'at ma complicated. Ne en a very simple guy. Ndalo moko kane wadak Migori nitiere ng'at moro mane nitie kod juogi. Ne siko manye kabisa. Koro chieng' moro ka ng'ani nobiro ei ot, to oyudo ka entie to okone maze asemanyi. Asemanyi mochalo ng'ama neko omako. Mogo chonge piny ma baba okone ni chung' malo. Kaeto gibedo piny gichiemo gi baba. Nonyisa niya, ng'ani ok en aena jathum, to nitiere gimoro kuome bende mopogore, nikech kiyud ng'ato ma en ka obiro entiere dala, dala ni osiko pong' sate. Ka en Migori kamano, ka en dala ka to pong' sate kamano. Koro ne en ng'at ma chunye ne nitiere thuolo, mane jahera, mane ohero ji, to ne ok obagua. Nikech ninyalo wach ni level mane Kolela osegoyo thum mochopo, nochopo e level mamalo, to ne ohero nyaka jok mane nitiere piny. Iyudo ka jok mane nitie piny gi ema obedo go piny mochiemo go. Erokamano. Nyakwar Mogi, mano bende ne en nyar Kolela Maze, miluongo kanyo ni Betty. En ogoyo wende mag Nyasaye. Lakini iwinjo kaka ongeko Presina kanyo endo. Koro maendi ne en mana sigana mar Kolela Maze, ka bende ne watimo limbe gwenge mag Uriri ka, kama bende en od rapar mar Kolela kod owadgi miluongo ni Apiyo Kapela. Nyinga en Solomon Atito, ne familia, wede, anyuola, kaachiel koda kata mana osiepe gi jogo eko mane gin johera mag Kolela. Gima wanyalo timo en mana diale kaluwore koda gik mamit mane omiyowa e chunywa momakore koda weche mag thum. Oriti masani. Aya, wadhi idhi nyiswa kaka kaendi chalo. Koro ma Apiyo. En Apiyo Kapela.